Manende wach mantiere kanyo endo. Delayed plan. The ruling party plan to kick out some members still deal with ODM. Eni ko kumsani ndi nchane ntiere geno nigi bro kiro oko jo mosebelo ka gin jo kanyo endo matama mag Jubilee para mondo mikoro gichak achiel kachiel kodaka ODM. Tipo mani kanyo endo anoka koro jotelo mopogore opogore nyotimo bura kod jalup jatend piny owacho migosi William Ruto sama bende koro aneno kaka endinye gintiere bura no endo ma itimoga kinde ka kinde manendo mar Intergovernmental Budget and Economic Council mane otimore manendo kar dakne Karen. Kang'iyo wach mantie ka ndito bokeni mar ariyo en ni Uhuru set for 3-day state visit to South Africa. Mailer mantie kanyen koro migosi Uhuru Kenyatta bro timo limbe piny mar Afrika ma milambo kuom ndalo adek mabiro. Komachielo bende en ni nani charged with beating boy 3 for refusing to sleep. Another time she beat child with a cooking stick because he split soil. He spilled soil, court told. Jotije mendike otgi. Moro bukre orodho nyathi ma ja higni adek ni mondo mi onindi. Sama buka oluth kuon bende chako go nyathi. Iluongo ni Agnes Ngina. Konyo chopedo kumtim machal kamano. Jogi kimene miyo nyithindo mondo tik samoro ge kimi nyithindo hinyore, samoro wege nyithindo kong'eyo kata nyathine samoro ohinyore. Ko wach mantie to bukene mendi mar ang'wen en ni Kenyatta suddenly calls off Jubilee NDC. President Kenyatta has suddenly called off the November 30th Jubilee National Delegates Convention, handing his DP William Ruto a lifeline in the party, at least for now. The move also cast a pall of uncertainty over the high-stakes plan by Jubilee to endorse a political marriage with ODM boss Raila Odinga. Maniler mantire kanyo postponing NDC heightens anxiety in Jubilee. Jeremiah Kiweni koro ndiko kaendi ni choro nyime NDC ni insane koro kelo manendo mabende en kibi mang'eny ahinya kuom oganda goeko maginjo kanyo mag Jubilee. Without a doubt, there is anxiety amongst members of the Jubilee party ahead of the planned National Delegates Convention. They expect that a clear direction be given by the party as soon as possible. The postponement of the meeting, of course, increases the anxiety. Those who want to run through the Jubilee party also became anxious about how to go about their campaigns. Magi weche mantiere kanyo endo nyalo some ondike kanyo maber ahinya. Raila ntiere gwenge mag Pokot. ODM leader gets boost as he prepares to launch his candidature for president. Raila ntiere gwenge mag Pokot kambele koro nyotime limbe mano endo mag siasa. Ka adhi nyime kaendi en ni Miguna given 72 hours to get emergency travel document. Mane wach mentini Miguna koro ni dala dek mar mondo mikoro oyud manendo magino oboke mage mag wuoth. Ongudi says Foreign Affairs must ensure the order is complied with. Mano koro e wach ma ogol kaendi, wach ma mondo migawo mar weche mag tudruok e pinje maoko oneni koro sani ni Miguna oyudo gige mag onyalo wuotho mondo mi obi Kenya kaendi e ndalo adek mabiro. Be bro timre ka koro DCI manyotue dweche 4 to pok odhi kata mna e oda ng'ech obaya pok ong'eyo. Mane wach mantiere The Star kanyo ne odong' ahinya maparo ni mondo miamul ka ni nitie Champions League giduogo Barcelona koro romo gi Benfica sama bende koro maendi koro Xavi dhi manendo e telo kaka ng'ano endo makoro jatelo mar Barcelona e Champions League. Oboke ma The Daily Nation wach mantiere kanyo ni inside Raila Ruto plot to block defectors. Ma wach mantiere kanyo ni koro sani ni Raila kod Ruto nitiere kod chenro nendo man ne koro ji ok owuok e duondo od buche mag gigoeko sama bende koro itimo welo kata nominations magiko mag duondo od buchego. Those intending to run as independents must resign from parties 3 months to the poll. Kida mondo mikosa nindi idhi chung ka ng'ano endo ma ochung kende independent wuog manende dondor buchego eko ka koro pod odong' dweche 3 mondo mi koro gidhi e welo. Losers in party primaries will be time barred from running as independent candidates if party chiefs exploit fresh tight election timelines. But for DP Ruto and ODM chief Odinga, this is good news in regions where party tickets have attracted intense competition. Maneler mantiere kanyo endo inyalo some. Wach machalo mantiere kamaro mondo miang mo inyalo some bang'e kiyudo thuolo and what women do in search of fuller
and the shapely bodies. Gimsani koro mon kadhe mar mondo mi koro gibed gi mageko figures mabeyo. Ing'eni koro gido mondo mi ng'ato do mondo mi koro nene ka gimokuoto jaber, samoro iye tin gi hips dongo kamano gik machal kamago ma thago joma mine mago eko mag dusruok kod mbene mago eko mag mor. Kunyalo paro mama ma min Sharon Atieno mane onegi, wacho ni sani endi koro odwa mondo mi ochung' kaka manendo jatend mine e Homa Bay County. Maler makoro wacho ka endi Melida Astrina site on Homa Bay County Woman Representative seat. Maneler mantie kanyo kwenye somo waka gimomiyo odwa mondo ochung'. Wach ni ka endi kendo ndike mang'eny ahinya itobo kendi mar adek odhi chung' mano endo weche mag women representative kama koro Gladys Wanga ntiere. Sharon's death has nothing to do with my political ambition. Wach ni kiko pari koro nikech nyathine no tho momiyo koro ochung' kaka women representative. Ok en kamano. Wach machielo, I will revive BBI if I win, says Raila. Raila nyolo so gi jopokot kunyiso ni pod obro duogo wach ma BBI. Mani gima Raila wacho ni ka koro loyo to obro duogo wach ma BBI mondo mi ji olosi. Ruto revisits Mau forest evictions, pledges to keep out illegal settlers. Maendi gima ne okelo lwenye kendo Ruto ahinya gi Raila. Ni Raila nogolo ji Mau. Ruto besa ni kwacho mondo mi joma ni kanyo moko ne bedo kanyo mondo mi owuogi. Wach ma bende samoro siasa king'iyo. High Court clears Miguna for return, mano waseng'iyo, binyalo yudi to boko nendo mar abiriyo. Modongi kito koro somane kaka koro joma mine dwaro ma mondo mi koro gibed gi mago eko figa mago mabeyo. Inyalo ng'iyo. Wacho ni traders making a killing from body enhancement. Yani joma uso gigi, gin modhi gik michuoruok godo magalagala, gin joma loso pesa maber ahinya. In search of bigger butts, hips and busts. Women are putting their lives at risk as they use unverified injection pills and creams. Mane wach mentire kanyo endo ni ikegi mitiyogo initiyogo atiya. Dheto yinsi ni gima kama bero sipi yinsi di kao. Kakiti odhi tiye dendi oking'eyo. Eni gima koro yinso ni gikadhe kerikike mateka hinya kod ngima gini kech dwaro mondo mi ng'ato bed majaber. Ber manyasaye mino endo oromo. Gima ikawo mondo michake dhiege mang'eny onge tiende. Manyasaye mino endo oromo. Ridhika nayo kaka entiere. Joma mine be wacho ni wan joma chuo miyo gitimre kamano kata kan joma chuo oro giga kong'eyo. Ka ng'iyo ka nitiere county news en makoro tiap ka inde koro nitie smart business na Oboke malang'. Nitiere koro DN2 powering SMEs ong'eny ahinya ka indi inyalo somo mi yudi gimoro amora midwaro. Machielo bende en DN2 ka indi healthy nation mano wach mantie. Oboke malang' ka indi mar my government inyalo yude e nation kaka wuono mar mondo mi koro iti kode achiel kachiel. Weche mag tuke mantiere ka indi aneno ka kawuono en Champions League. Mane gima nitiere. Manchester United's malaise run deeper than just failed managers. Mane wach mantiere kanyo endo ni Manchester sani gadier gi midhiero malich ahinya moken ni koro ni jota kwethe maricho. Nitie gik matimre ei Manchester kanyo mang'eny maka koro kuny matut tibro yudi. Teachers bemoan poor medical scheme services, demand change. Ler mantiere kanyo ni koro jogo kuma gin jopuonj wacho ni ok omigi mano endo mabende en cover maber mar thieth. Gidwa ma mondo mi koro olos chinendo maber. Oboke ma The Standard en onge siasa kawuono. Wach mani mystery girl with 100 million gift. Nyako moro marawera sani koro oyud ka nitiere kod milion 100 e account ne e ndalo adek. Nyako ni en nyako maja apani podo somo. In just 3 days, Felicia's account grew from 0 to over 100 million, courtesy of a Belgian boyfriend for her financial security and their future children. Yani boyfriend osechako 100 million sani, ng'ama ni school ne nyithindo me gibro nyuolo. E kinde moko koro gin gi nyithindo. Okane gima rach gi wach no. It's okay. Ng'ato ohero nyako wacho ni adwa mondo mi ngima nyithindo higni mabiro bed nini kare, mi milion 100. Gima koro nyaka ng'e ni to bende pesa ni oa kanye maber. Kose ng'e tiende to koro onge rach. Rach ma kinyalo ti kode kaka mano endo yo mati
money laundering en tich ma inya mitimo pes ni mokwa loko ikelo ka endi to kung'eni to koro kwal gi nang'o. Magi yore ma koro itimo mondo mi ong'i. Kata kamano endo gima rach gi wachni endi onge. Koro sama nito Oboke ni mar 6 wachni ni ka endi mondo ing'e. Raila in Pokot has Ruto chairs key meeting. Maneler mantiere kanyo ma nyalo ng'i achiel kachiel. Raila was Pokot with bag full of promises. Ler mantie kanyo en achiel no kende. Machielo en Ruto Jubilee hosted plans unclear as NDC is postponed. Ito Oboke ni ndo mar 4 inyalo ng'iyo sama nito jogo ndiko nang'o gin. Koro wach manyako chantie kae. Felista Nyadhira Njoroge left country 2 days ago after agencies sought to freeze a bank account. There have been speculations the millions could be proceeds from money laundering. Mane wach mantie obendo pito ng'wecho wuok modhi ng'ato kong'eyo. En wach malich ahinya. Hey, we would like to inform you that our client Felista is currently not in Kenya and in fact left the country on October 2nd. Ndindi and Nandia advocates. Mane wach mantiere kanyendo mabende oringo nang'o. Kosa kipenjo wach pesa ndo koro ringo lalo wuok onge wach mantiere kanyo obro ng'eyo into koro ang'o madhi nyime wach ni achiel kachiel. Ano ka sama ya wanga nyalo somane kaka a first degree takes 4 years but Dr. Ponge got his after 16 years. Bonge mamiyo koro Dr. Ponge no yudo degree mare bang' higni 16. In the first segment, Dr. Owor Ponge takes us through his journey of being admitted back to the university for his bachelor's, successfully vying for student leadership position, completing his 2 masters, and finally his PhD. Masomo mayenga nyamanadeni. Bangda igni 16 kore kidhi kao bachelor's wach matek. Counties ni kanyo. No kaindi ka weche financial salary benitie kaindi. The battle to control banking. Ma wach mantiere kaindi nyalo ng'iyo the battle to control banking kaindi. Kenya's 2 largest banks are for the last decade slugged it out for market leadership with the equity holding a slight edge over KCB. They have now turned their focus on regional expansion for profit and growth. Mane wach tiere KCB kod equity joyware jonyagre malich ahinya. Koro en mane koro giwuok penje gidhi penje maoko mondo mi gimany jogo magen customers mang'eny. Atieko kaendi gi weche mag tuke kaka ing'eni nitiere weche mag tuke mantie kaendi. Koro Michael Carrick koro kao thuolo kaka jata kweth mar Manchester United. Wach malich ahinya kaendi achiel kachiel. Tuke makawuono ibro tugo gotieno. Dynamo Kiev bro bedo jakanyo mar Bayern Munich. Villarreal bro bedo jakanyo mar Manchester United. Carrick koro dhi Villarreal achiel kachiel Spain. Young Boys bro tugo kod Atlanta. Barcelona bro bedo jakanyo mar Benfica. Chelsea bro rwako Juventus. Sama koro Red Bull bro rwako Lille. Malmo FF bro bedo jakanyo mar Zenit St Petersburg. Sama bende koro Wolfsburg bro goye ko tim mar Sevilla. Magite gin UEFA Champions League. Kawuono malich ahinya tinyalo neno manendo mar Manchester kod Villarreal saa 2:45 kod abich manendo kawuono ga otieno. Wabonge to koro Michael Carrick otimo nang'o bang' Ole Gunnar wuok. Atieko wach kawuono an marane en mana luomo kacha weche mana paro ni gi ndadho manyalo mi siso mondo mi koro ing'eni to en ang'o madidwar kata mane madidhi mondo mi kaw. Nyinga en Okello. Thuolo koyudre wachako time kama endi kendo odiochieng' makiny.